jogo wacho kata notiyo, moko puoye, moko bende kia kata. Kiwinjo ka gima jo wacho kawuok Narok, kod mano bende ma Homa Bay. Inene yo machal nade mokwongo mano en ranyisi machal ntie jok mowuo mokwongo e kaunti ma Narok kikwanyo gino ma giwacho kar kanyo en ranyisi ni otiyo ne jok moko categories gi opogore mana kaka nilero mokwongo. Koro we awachni nitie ng'at moro wacho kanyo ero ni nodhi e osiptal mar sirikal ma SHA otiyone, to nitiere ng'at bo awinjo ka wacho kanyo ni odhi to yath onge. Gimomiyo yath onge ni king'iyo pend chik mar Facility Improvement Fund mar 2023 manoket ni mondo funds facility o collect funds mekgi mondo giti godo. SHA ni eri ok ochul facilities gieki. Ma kata nakae ginene wik mokalo ni eri ne nitie ng'ur kosiptende ywak ni SHA ok tim ang'owa, ok chul gi pesa ma gisechiwo godo thieth. Koro samoro nyalo dhi tidhi osiptal to osiptal yie thiedhi ka gin gi geno ni SHA biro chulo nikech ok en gimichulo sechego. To kisedhi to ok gichul. Makata mana osiptende mag sirikal mag counties osechako ywak ni SHA nigi gopgi ma ok ochul. Ng'at moro wacho kanyero ni ing'isogi ni mondo gichul pesa mar siling 6,000 e higa. Wach mar chulo pesa 6,000 dichiel en wach manwang'iso sirikal ni ok nyalre. Nikech nitie jok ma yuto gi tin. King'iyo jok ma riembo bodaboda, samoro yudo siling 300. Siling 300 ni emodwa dhi jolore gode ot, oterne nyithinde gi sukari moro gidhi gimadho. Ang' nochok pesa ni nyaka chieng' tich adi maroma odhi chulo siling 6,000. Koro king'iyo gini otemo lok ji mang'eny oko newach chudo mar ni mondo chul olsamli kuom jogo ma ok ondiki e tije ma formal. Koro pod wakwayo sirikal ni ka giyie to giket jok ma timo ohala matindo tindo, bodaboda, mine mang'ado alot, kata na gweng'wa kocha chande mine ma uso omena ang'o, oketnegi gichul kata na ka en siling 300 dwe ka dwe, nyalo konyogi moloyo dichiel no ero. But gima pende nyaka gikel, nikech kwang'iyo meaning mar social en gima o-relate gi ji. Onego bed ni en gima support ng'ato ka ng'ato. Ok inyal keto ni idwa miyo ji kiwango ma ginego bed ni gitiyo godo, to gini okete ka ok en mar loko ohala. Actually, SHA ok onego bed ni miyo ng'ato profit. Onego bed okonyo jopiny access healthcare e yo mayot. Makata ka ne in gi emergency tionge pesa, to kidhi in gadier ni idhi thiedhi maonge pesa moro amora midhi chulo. Erokamano. Hata ni mak paro ni kanyo ni mar sanada sa ochelo